Yes. Kemia tholo. Tika kamano. Ada wacho ni wach Joma Kalda ni wasenyiso serikali kendo wakwayo. Mokwongo wakwedo gima nyotimore ka jopiny omonjo polis mo wango gach polis mo hinyo nyaka police commander ma Migori County. Wakwayo jopiny ma Makalda gi jo Migori ni mondo giket kwe piny. Bang' mano serikali okelo polis kanyo nyaka jo GSU. To wada wacho ni koro jo GSU gine makoro gimedo insecurity e Nyateke. Nikech sani gituro dukni ji, gidonje ute ji giketho, nyaka kuonde manche ji time ohandgi matindo tindo machalo kuonde ma mining ging'ado nyaka tangi, ji ok ninde miechgi. Owacho niya makosa nyose timore. Jok manyo bedo suspected ginyalo mako, gitim investigation. Okay. But terrorizing jogweng makoro ji ok ninde mier, to koro wa criticize. Wada kwayo ni mondo GSU mantiere kacha koro namba gi odwok piny mondo ji odong back to ohala. Kendo yero ka koko ni koro osewuok ei Makalda kuma ne koko nitie, odonjo nyaka cho North Kadem. Koro ji ok nigi kwe, omiyo kaka ng'ama Migori ada kwayo polisi ni koro sani ngufu ma gitiyo godo cha koro is too much. Gihinyo mine, gihinyo nyithinde, gihinyo ohala. Jok moko ma koro macha to koro konyo gini ma gimedo insecurity. Koro gi pull down. Japiny be mondo we police otim tije kik wagore kodgi. Nyakora mogi wach maduong' ahinya nyakora mogi wach mar kwe nikech kama dongruok betie kwe nyaka betie.